Inano. Nyako moro osebet ka onda kae. Wagochne. Hello, Adis. Nang Adis. Dia mana dia? Oh. Ora joma tuo tiyo kumos ji dong. Ng'ato we mondi ng'adago chon. Bane kamu idwa ka winjo kaka ng'ato go sim. Ng'adago chi mane ng'ani nyako? Mob landlord. Landlord? Landlord manya? Oh, Agrole. Bane na ngo. Timo na. Wan kaka MC kae. Ndani ya mix na simu. Uko mix simu hapa tu. Maliji. MC. Wacha. Ti wacho nango kwa. Anango wacho omonye madumi wacho. Wacho. Hata wacho kudwaro. Okda kos mar mi. Mano wach. Inyalo ng'ato mbak wach no. So Kikitang ni ng'ato kan. Chaku mar to bana korin wawe manani wach bange. Bana penjo. Gimoro buoga. Ato buoga. En gima lich. ena Kiteje Orom kama. Kama. Bana karapolon gatisi. Polo. Polo mange kusipo. Polo minge achiel. Polo kusipo. Ng'e polo polo nyaki wach mana ng'ae nga. Macha. polo Macha. Polo. Ntie sim. Ntie. polo Na neno. polo mar go dhano polo kose polo mar Binguni cha. Heaven. Even anda. Ntie sim. Na neno nene Facebook. Sima desi bunga ngama. Bana nano kaja chile man sim mar boot. Boot de chile wuotho go e Facebook ma jachien ngene en ng'ama kinati ng'ama mar jachien. Jachien wang'e kwar kamae. Tunge ne be boyo to kwar. Tuga kore no. Jachien uga kore no. Koro in sasa mino ng'at mowuotho kore no. Mano jachien. Kudwara Mano jachien. Baba biro kora ka okiot ni. Sasa mino ng'at mowuotho kore no. Kata in miwuotho kore no in jachien. Donga okiot kacha ka kora no. Koro jachien yi bana ng'ani book rendi kon message ndiko message ni X ne dong X ng'e maber X ko se YP X manya X ne message ya nyise ni yawa Adis Adiambero pareno mach malieli polo koni mach wang'a makara mara mane liel piny kono ne ber moteje na ka uko ju wana liel maliel koni liel ngene ni matanga liel yani koro mach kaliel wacha liel yani koro mach liel rekene Ini liel wan gi liete mang'eny. Wan gi liel mabiye. Kama poko ko lingo charigi na liel mar mach. Wan gi liel mo telo Friday. Koro liel mar mach no. Ayo kino. Liel mar mach no liel. Koro liel no e mach cha. To mach no e ma wango jachien. Jachien no be ma oro ga